Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation, the number 1 online channel e piny Luo ka endi. En mana Luo Trending Nation makiae to onge moro kendo sana sana ka korwa donje piny Luo ka endi. Ni winji iluongo ni Kenya and abroad. Luo Trending Nation. Gisani Nyakwaramogi poda ne headquarters mar Star League Entertainment kaka ineno kani indi kendo nyalo neno. Aneno kimia ka ogudu mar Star League bwana dakumi oguta bwana. Ineno nitie gik moko ma ok adwar ni ati tho timora tema. Ya ing'eni ng'ato ok nya penjo Nyakwaramogi iluongo ni the Solomon's pen. Kare Solomon pen ni duong' mokalo. Batapata Aba ni koro to en sawa. Nyakwaramogi kaka neno kani endi pod an Star League Entertainment headquarters, ma iluongo ni Star League Entertainment, where your dream comes true. Kawuono an gi jangolo iluongo ni Kolosami mabende dhigo kodwa mbaka kachacha matin. Aneno ka ene waiting bench urita ma serious. Imed parni ni koponi ng'e maber ni poki subscribe ne Luo Trending Nation. Subscribe mondo mi wamedu ting'o piny Luo malo. Imed parni bende ni koponi ati wakelo msanii kama giminyalo timo ne en ni ringo YouTube ne kaya chendo ti subscribe. Ing'iyo Facebook mare ti subscribe. Following and subscription gigi en free of charge, so long as ni ati in gi data ni moro matin, in gi data ni mar mbao, in gi data ni mar 50, it's just okay. Wawe uru bedo jongonya wan kaka joluo wa promotre uru. Podano mari na chino jamone mbele chiene meneno mbele mi hodo. Kata inyalo wacho no mari dhako ngudi nigi chake kore kubni areto pod chwako sitrungi. Medikete manaka iluongo ni LTN. Nyakwaramogi, be isebedo gi achiedhi nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakwaramogi. Jatelo sedonjo kaendi iluongo ni Kolosami. Embe en artist kanyo. Adwa ni Kolosami kapok wachako kuonge kawi thuolo ni endi be imose jopiny kon gi ng'ama in gi maybe type mar thum migoyo. Okay, an kako osewacho mokwongo cha ni Kolosami. Mane nyinga marusani. Awodimbo imbo senge. Tago hangla manigi lessons. Ogo hangla moko winja gi nyithindo kata ga joma en hangla oyieni winjo gi nyathini monyuoligo. Kolosami iseketho gini. Yani chako ne chaka kamae tisemora ni hangla man gi lessons. Manyiso ni moko migo katonge gi lesson mari makoro biro gi lesson donge. Nyeno mari hangla nigi kido. Wacha
Jane, adwani kawuono wache kamera. Migoka, gionge gi lesson. Ohangla nigi kido nikech nitie ohangla moko ma kiketo winjo kachako ywak tidhi simo kama mowinjo. Kaka mane? Ok adwa wacho Mati luor, wasikayo. Kaka mane? Jathum moro nowero nyaka gige mine. Onjina matin kasa ng'ani mano ng'ane. Tere mero kyoto. Ukiwuone utiena loka mama. Koro ing'eyo. Sama warango ing'eyo lig mar ohangla. Kecho mari apani sewinjo thumbe magoyo no giwinjogi. Ageyo, hata geyo, on my side ageyo. To pod moko biro. Mano mana rachaki. Gisandi ni endi. Ok dikone jopiny ni ang'o miyo in bende kori ituk ni onego donjo ohangla to ji pod ng'eny kama ok irit moko tho yawa. Imbi medo wi jogi to ng'eny ma jomoko ji kia. Ing'eno mari nitie ohangla ki talent. Nitie ohangla ki ability. Okay. Koro in in ability koso talent. An mara nen talent. Keche gine rachako chon lakini ing'eni an gi tija manatiyo. Yeah. Ok ni mini tiyo. Jatelo iwacho wacho ni dwa tama pesa nikech yo mirwakori go in gi tiji mitiyo. An gi tija to an gi tiji ng'ato bi. Okay. Koro gin ariyo dichiel. Koro wanyalo wacho ni maybe tiche mono pod opei matin. Tich no pea but ing'eni ohangla kana kora bet pinada chake gini no biro i juogi. Nanindo kana nindo to nitie juogi moro manogego na giga. Tako ni sakoro romo. Mondo jopiny bo winje to kara message mahenya ni nitie message moko mananeno ka henyo nyithindo manyiri. Kaka winjo thuma moko dak lao ywachi. Iloyo moko mapango miriambo kaketho mieche ji. Ilo moko mapango miriambo kaketho mie. Mano koro minoda no ingogi. Ise nyombo. Ase nyombo. Ing'ama nigi no iwacho ni ise kendo. Ng'eni wan gi kendo gi nyombo. Te. Gigo te osetimo mari. Jakoro mogi kauno wan kaende gi Kolo Sami. Mabende chwado ohangla kaya chendo to wacho ni en mare to mag lesson ok meku maonge lessons en ema wacho. Yeah. Mari kiwacha diero ok wadwa riambo. Ing'eni nitie ohangla matie kiwinjo. Jomoko dhi kacha dwaro pesa. Ok adwa mondo ariambi. Jomoko dwa dhi kacha no gidwaro pesa. To nitie burudani ya wananchi. Ipass message mapuonjo jopiny. Ipass message ti entertain gi be. Ti entertain. Ok idhi kacha dwa pesa. Pesa be inyalo dwara ka in ng'ama dwaro pesa. Mano badhi. Lakini ka in ng'ama idwa keto jopiny gi lesson. Timi gi lesson ma ka ng'ato winjo kata ka samo bete gari odhi tich. To goni koromo gi ng'ato ndara goni gima neno chal ma bwana cha nowero. Eneno. Jatelo donjo to kori donjo ka okwadagi. To nitiere gik ma be nyaka ing'e ka donjo fel nikech nyaka be wapangi. Inyalo pani se pangori maber to pok opangi. Se yudo ng'adhi minyota. Ok adwa. We uruono ri yawa. Ineno. Ing'eni kawuono kedwar kawuono kinyne gombo kinya juoga neno kaka iwacho ni okedwar. Gin kaka gigoli e list. Omari gigoli e list. Kochopo nani nyaka yud nyote ka wer. To mano wer ko beda. Ok dago thum nadwaro nyota. Ineno. Omiya kelo ni gimoro ni gini nitie talent ga ability. Okay. Kora ability biro kama. Ok na dhi wuone jogi marach. But adiere manyaka wawachie matin. Koro adiere kanyo gi kamera. Mondo wacho adiere. Koro thum kichako goyo to anyalo kaka nanya chako on banda na dongi telowa. To kineno ka uga kacha kata gi 1,50 to mori neno. To wani bwana ng'ani wuog pesa mang'eny abi wachake ma. Ambe wachak mara. Mani ng'eni ng'ato dhiga ability. Eno ng'iyo pesa. Ng'ato bikono ni bwana tindi olo wer maber inyalo wer. Iwinjo. To talent in neno kama chake wer an. Onge kamae. Donga oke ground tako thum. Koro mane mangisi ma talent. Mano talent, yes. Onge ng'amo mako lweta ni bwana inyalo wer. Jopinye makoro isa to bwana. To ni lingi gini nadi. Yeah. Anyalo paro the first time kibiro kane wan gi talent search. Yeah. Mabi chwado gimoro kanyo majigo ni ai. Weri gi mano. Kashe ilotho. Egesa.
En artist mane upcoming artist miluongo na upcoming artist mane ogolo jibo miel e pap nene kago heramit ber pile sindi nyarile o mama ber pile owinjo wero sindi nyarile o mami owinjo wero adwa chiwo backup ne onjao pacha sindi nyarile o mami onjao pacha Star League Entertainment se winjo thumna dier to don kore ka winje ka mano juo gi ba manyiso ni kora yudo thumni originally kapok odonjo e auto tune ngeni ayude ko onge gima chapo ita kata ni atigo waya ne koro iwacho ni wan gi talent to wan gi ability. Nitiere gik moko ma imbendi sebedo kineno chien kanyo no endo Kolosami ma ok dang' wuondre ni ok inenegi. Nitie gweno marachar ma bende trend ka echendo kikiti wi jathomo mera mitime kienado mera gweno mera embe nen kanyo. Kore ka wan gi liete moko mosebedo katimore e yor accident ma bende on my side awacho ni mos kabisa nikech accident to gin gik matimore kuonde te ok kata jawa kende gitimore nyaka e piny Nigeria kata mana pinje mag wasonge. Kata kamano nitiere gik moko miwacho toke ni nitiere kake chich ni maybe jok ma jo ajawa mabeto osebedo madito go eko luar gi jomoko mondo gimedgo margi. En gima bende osewachore ahinya to wan kaka LTN nyaka wakegi ni nyaka chieng' moro wayud the truth mare. En mani koro ajuoga boro boko biro mowuok oko mowacho ni bwanane mana loso LTN ne wakawo ji 8 ne wakawo ji 10. Ajuoga wuoge oko uitu tich chieng' mang ng'ato ne bima wach ni bwana ring mang'ane ni gocha tani mana chiwone kaka moro mar Cindy mwang'e maber kabisa ni Cindy nong'ado gwen Kariobangi masane oyudo gari mit seriously ajuoga no ne wan gi namba na temo gocho ne nyoro toko mako abe an gi gwen moko yana dala anona bia ng'adi mondo aduogo LTN mondo amba bia ka ochka ne ayona ka niko na gari kaka neno Kolosami ne gache otingo mana kini amba dwana chak wuotho gi gari jothurwa koro in weche matimore e piny ajawa gende nyalo wacho na nikech imbe sani koro in sani madonje ajawa Omari aseneno gi be social media aseneno gi kiwacho mara ng'ani mara aseneno gi to bende ni ngima dhano Nyasaye mong'eyo ngima dhano ma ipiny kati bed mana juoga manego ji ni to kanitho ngima dhano Nyasaye manego masani ka Nyasaye opango ni tho tich adek kata next year for example tabiro gi beti sane tabeto ng'utino molwar inyal choma mano ki Nyasaye mano ki in mopango thoni mano Nyasaye mano pango kama ithoe mino Jehova nosepango Nyasaye mopango lakini wawachi nie gimoro nikech aneno gik moko ka indike e social media kaka dhi wuoyo ing'eyo ni ng'ama timo gima rach en mong'e gima timo to ng'ama timo gima ber ne mong'e no timo ne gima ber ne bende en mong'e gima timo koro sama ing'eni onge evidence ma ng'ato nigo ni ng'ato osetimo gima kama mano kende gima koro bagowa to kapo ni kaki wacho ne adier kapo kechabakia kaka Kolosami lakini kapo nitie kaka gibi wacho ni dubedi adier to kata kuom ring manthio iwacho iwago to ang'o mono joigo we ring piny irin gre ok anya bedo ku gin talent Karimbi wacho ni ring ni aneno ki support Amiso gin talent bwana Amiso ba winjo ka wacho ni ati goluru gigo mondo jogo Omari kapo Nyasaye no mi talent tiwinjo ka ingen talent ok en gimo makata ng'ato nyamai to kinyo ka sani ka kori irwako woche tiwinjo ka woche no tika ma odiho dongi golo ilonyo bro moni wuotho ibro dok wuotho gi tiendi dong pod ibro rwako woche chal mana gi ring kirwako ring to jopiny gon gine marachi ipawani to bas golewa kete piny mondo kori go thumo no ka gingis joge ni gina nya timo bila yi ineno yo machielo wanyalo wacho ni in short mondo mikoro kik water gini mabor wasani gi modagi lonyo renge nitie kaka gen gi renge maybe keche ingeni ka jopiny fan ingeni ya thumwago angisi mokwongo ni thumwago nikech fan kech fans kikenyiera adwa gino wapima pa koro mbaka kabisa
thum wago nikech fan, nikech fans mondo wamor fan, mondo gibegi support wa do. Yeah. To nicha winjo ka Miso wacho, nicha winjo interview mo manotimo. Yeah. Ni nitie upcoming artist no oro nyaka message no nya donjo kucha nadi. My friend, kapo Nyasaye no komi talent, we force. Don't force. We force. Yeah. To kapo no mi talent, ingeni Omari Karagas sana achako wer gi dhoga ka, tinya chung be miel. Nikech ma talent. Donga ngeko nyangeta, ngeko nyangeka. Tingeni pokinyo dak lao yoch. Odi. Pendi paro nene kwa chako herawa kodi. Thumno kiwije mos kibet piny. Tibro goni bwana. Nyathi nigi talent, ok en ring. Iwinjo. Ok en majuogi mano migi omiya gi Nyasaye. Wasani lonyuru ring. Hey. Koro chopo ni jopiny ywak ni ring rach. Gilonyo. Ne. Yawa. Nanu mari yako interview maonge ring. Hey, wawe. Wasani lonyuru ring. Toki waji wasani lonyuru ring. We giwe ring. Ok ni giwe wajiri ya. Wasani lonyuru ring. Wasani kapone ring ema ketho. Ema ketho si. Si bedo marach pawa. To kwawe uru ring. Wasani lonyuru ring. Wako waga kaka no nyuoli cha. Inogi kwa maonge ring. Dongago Omari ncha golo ji. Akia meseno video Sheila. Na nika cha. Maonge ring. Nda no se perform. Wachidi ya. Nati kache kache. Na golo ji kama no bete. Bomian. Tontia ngama no mi. Nano no mosa mangeny sana bwana. Ilak mana support. Pomeo ma serious. Yeah. To support emilak. Kolosami. Koni nyayo do support matin. Pau ni dhi njao. In gi thumbe disa ni YouTube. An gi thumba dek to thum ni yaka karibu 50. Ito ko idwa piem ngamizo. Amizo ngeni ngama dhi magol wende 22 to wacho ni apaka buru puro wawe. Thum ni yaka Omari mano 50 gi wi. Isegol mana dek. Adek ende. Thum be gol expensive ba. Okoyot kaka dhano wacho. Yeah. Nyodwaro pesa. Kech kidhi studio kucha nyaka chul. Exactly. Nyaka ineno video magolo clear. Igan video go chamo pesa ti. Pesa double. Yeah. Tigolo gi maonge ring. Tagolo maonge ring. Adige kanye makora moke. Ni kaka nini ni gik misebedo kitimo mi gocho ka Sheila ma ji omieli yonge ring. Ha? Ineno kata kwende mwati thum. Nitie jojuogi. Ne. Ha? Nitie jojuogi. Kata kwende mwati nitie jojuogi. Ok ni giongi. But koro kare thum ka kare jojuogi robet mang'eny malo juogi. Kane anyiew gari koro adhi dala. An anyiew gari na kwa nane gi ring. Jatedo Pamela Mburo dwoko erokamano mogundho ne jogo duto mane oling'o ne ombulu e kidieny mokwongo e piem madhi nyime mar Culinary Icon Favorite Chef Award kendo miye thuolo mar chopo e kidieny mar ariyo e piem onogo. Good morning, good afternoon, and good night, depending on what time it is right now. It's Pamela Mburo, aka Pamzi, aka Nyachokes, aka the next Culinary Icon Favorite Chef 2024, hosted by Carl. I'm the one competing in that competition. That advert that you guys have been seeing on LTN, that's me. I'm the one competing in that cooking show. So I just want to say thank you guys so very much. We made it to top 10, yay! So we started at 60 candidates, we're down to top 10. Every week there's a cutoff. Some people are getting eliminated. So we started at 60. We are now at 10 people left. We have 2 weeks left before we finish this race, guys. So we are Kenyans, we are runners, we win races. Guinea wants to go. I just want to say thank you guys for the support, for the effort, for continuously supporting me. Don't forget to vote today and don't forget to share that link. Yiero pod dhi nyime pile pile, nono maonge chudo. Gwel mana mbui mar https://favoritechef.com/2024/Pamela Mburo. Pamela Mburo e jaloch mar Culinary Favorite Chef Award ma higa 2024, to mana ka an kod in wayiere.
Nyakwara mogi machiegni kendo ne bende pod wan e break kae chaendo watimo achiel ariyo adek imed par ni maber kabisa ni king'e maber ni pok subscribe ne channel liendi to subscribe mondo wago mbaka kaka joluo. Kasto ing'at ma bende samoro nyalo gombo ni en gi wachne moro modwa nokete LTN inyalo bed thuolo mondo itudri kodwa achiel kachiel kokalo email marwa ma en luotrendingnation@gmail.com. Mano koro ma ki ndiko tiyudo wago mapiyo kabisa. Kik iwach ni mari namba ni ok donje, mari namba ni olor, manywa email iluongo ni luotrendingnation@gmail.com. Gisane pod wan kaendi gi Kolo Sami en jangolo ma bende ikwayi ni nyalo dhiyo e YouTube kanyo no endo mondo mibi manyo. Wacho ni en gi thumbe 3 ma bende osegolo gi videos malecho kabisa oseketo e YouTube kanyo no endo. Kata kamano owacho ni en gi thumbe moloyo 50 manie wiye mapok ogol. Koro imed parni ni wasapote uru mondo ochop kumnyalo chope gi winjo mara Kolo Sami. Winjo kitemo discourage ahinya kanyo wach mar pet. Kiwacho ni chutho kopo ni ati mafans magwa complain twagol gi kaka Miso Thwango wacho. Be ni medo paro na kanyo ni inti gigeni mang'eny ma bende setimo maonge pete. Kata kinyiew gachi kidhe dala hapa ni kanye mono we godo samono wadhi break. Omari mana dier makende. Ingeni nyoro nyawuoyo gosipna moro ma biashara maduong' sana. Yeah. To nyapo ko wacho ni katina no biashara ma jitimogi bende nigi gigi. Yeah. Koro ok en mana e thum kende. Gini ni pawo ni mang'eny. En thum koro jogi kete kita nikech ginene kuketi. Lakini kata mana biashara meno dhano timo okogi. Gintie. Mano nyiso ni thum to osebedo confirm ni entiere. Thum ng'eni anto kang'eyo but jopiny do ng'eni gima Kizungu wacho ni where there's a rumors there must be reality. Okan mawacho mano Kizungu. Koro okwange rumors no nyaka biri reality. Koro ntiwa gi ni moko nigi talent kabisa mana ka se wacho cha. Ma kata ng'isi gi mana sani uru pete piny. To gibogo thum, an sure. Gibiro go thum. Yeah. To kapo ni en kamano dong koro giwe. Mano gigo thum. Gilony pete no. Kech gin gi talent. To mano maisha bro bedo ni koro jopiny na adier. Jogi kara ni wacha. Jogi ni hango nigi. Nikech jogi adier moke hango nigi. To moko be samoro adier. Eo mi ang'isi gani gi anto okang'e adier makende nikech pok atiyogo. Koro jomose tiyogo to ng'eni gin konyo lakini tie joma pok otiyogo ka wan giri to no winyo mane idhoji ni en pet. Eo mi koro asa jogi ni ka ginyalo yie mondo pawa ni obede clinic kaka jomowar. Ing'eni thum ko ting'o jo an owar ta go thum. Kose ng'amo waro kudo ng'eni asebedo ka opos ji gini mang'eny. Nikech gin gigalo ni kowari to kenya go thum ono ndika nyemuma no dongo wageno ni kowari to nigi go gospel ikony Jono Kidi Omari ng'eni ya ng'amo wacho ni jo gospel timbe gi bew wano gini gitiyo ne Jehova Nyasaye. Ing'eni Nyasaye ng'ato ka ng'ato kata mana ng'ama yalo ni kanisa ikia gima timo nyoro richo wacho ni richo romore kata bena matende kama donge richo to romore. Koro kata kano timo richo nyoro dongo romo na gi jomo wacho ni jopete kiang'ogi ma poka gineno be nikech richo to romo. Koro kaka na wokuoko ni ing'ena adonge kanisa mama kama neno mama lemo koro kaka sadhi lakini kana wok na dwago thum badhi ne dala bong'isa ni nyathina talent ma Nyasaye nomi tigo bo kita nyaka elamo to jalemo. Ne do wacho na ni thum ni ang'o midonjo lakini kech noneno kaka na piny ng'ena thum na chako go ka piny kapango bunde apango kubni to baba nantie moro miluongo ni Peter en wuonwa mowadongo kene dala ne riembo waga koneno kapango bunde ka go to riem nyathini
go koko ka. No support. No kodwa dier chana tini koro na go koko. Koro kaneno kapango bunde to na mete go bunde na mete sana. Yeah. Ago bunde nyaki school. Koro ka gi school ta chako wer ka soloist ayudo nyaka certificate mar Sunday school. Bondo muzima maken diere to yaw ma bondo ma wer gi ne gin kany ke japan gin mbasena to na yombo gi maybe. Koro ngeni Simon e podi. Yeah, Simon podi. To sa kore yo chopo. Makore sani. Ai. Omathu madhi goyo ba. Ha? Tu madhi goyo. Ok en siri. To gisani ka kidonje e jawani endi ng'ami tambua miwacho ni bwana kumang'ani nitie cha kachamba bedi. Ingeno mari anthum kaka goyo. Design magoye. Aji amini kena na the best. Jopinye mapoko fwenyo nikech wana giluongo na upcoming artist. Wana bingeni Kisewinjo thum magoyo adek go. Apim gi joma ni mbele goa. Pim gi yegoa. Kolosami. Dhiri winja alafu pim mendo bana warete banani gi joma ni mbele gi. Ibro winjo ba. Piny dhi amua mbele ka. Bwana bingeni e jawa ka wan gi Ema, wan gi Prince Inda, wan gi Lisha Tutu, wan gi Musa Jakadala, Freddy Jakadongo, Okoth Jarapogi. Mani ngeni puda kwano ni manawia wiye. Poka kuni be jok makoro mako piny, jok mo chala ungo wura wendo, Papati, warka chicha gi Elvis Kadori, bwana jothum ni Omari okachanga to iwinjo. Okachagi. Lakini nyinge maduong. Iwinjo. nyinge ge madongo. Thumbo nitie joma go piny ka. Nyinge gi mapoko dhi malo. But gigo design migo Omari ka nyangisi kaka nacha binge na record thum okada longo nyingi studio no. Na record thum kamoro botamro ke thum nyaka kawuon. Ama tulunga. Ba okada luongo keche samodi pokwa konyre kode mbele. Okada nani kae. Lakini jama cha no winjo kit thum mana goyo ba. Motagore thum. Bok awinjo naka kukuodha gi chien. To no komona go thum. Bota gi thum no kase chulo gimoro. Ya mana to rach. Ba thum no notamre. Ema kora dhi gole okende studio moro. Heramit. Koro owinjo ka gicho wuok wasani moko nitie piny ka an chunya nosetho e thum kalore kaka ng'acha ne dili koda chunya nosetho bagon kata ke thum no to be nating'o bada ni otek yawo to nitie wuodala moro kucha iluongo na Chido Japesa mano brother na iwinjo Chido Japesa manager mar Freddy Jakadongo mano brother na Chido Japesa mano brother na gidala kucha no ngisa ni bana omen ongisa ni bana kela ne thum mwacho ngano tamre no winji tatero ni bana ngano no winjo thumbo wana ibe inam coming artist adier omen to me woni bana oinga upcoming artist tangise ni ba abege akiage mono timore momi thum no tamre nadi tamre wuk nasayo nodo ka pango nyaka show December na dhigo show moko dala kucha notamro mari but gimoro ka gimoro ni ga reason gisani be samoro no en mana wacho no kata ja studio notamore Nyasaye nodagi gi sechego aneno ka Elvis Kadori wacho ka chane kasani podi Nyasaye nyalo umi but kasani ochopo to goli ayanga ndio inano Nyasaye samoro an ngeni ya duto kamak ni ng'ato omiyo kadwa kata luongo nying ng'ato kecho kamako ng'ato okamak ni ng'ato koro samoro no ken en samoro en time ma Nyasaye men pok no chopo emomiyo pod ni uma ni bwana doga tingeni gima ber usira na kende omari jopinya ke omiyo kidwa winjo thumba go ba Kolosami ret thumno gi thume jomadongo gi omara anyise adier no, meya kaka nyingi bedo spelled e YouTube Kolosami dhigi COLLOH Kolo then H nyaki kete Kolo Sami kiduogo tindiko SAMMY
En nyinga chiel koso gipogore. Kolo Sami. Kolo Sami gipogore. Okay. Kata kideren Kolo to idhina kanyo olwara Sami direct Kolo Sami. Inke jopiny view. Ng'at mono penja to bwana inena kichako thum kama to pok iwinjri ga to viewers magiringo kamae. Na isina ban kaka nago thum. Tie ng'at mono penja to bwana kose manager ma pok yuda ang'o ma aisen ba en an gi thum. Onge ng'am en an gi thum. Onge ng'at moro mani kati ka sani manya konyo e gimoro amora. En mana an gi thum no. Koro kana kaka na luare na mimi. Apod kata fan man go madawachi maybe mose winja. Manya wacho magi fan to bang'e gintie nikech moko se itisha live band maga. Bing'en poka chako go live band. To ne ring kaka viewers dhi. Live band masego en mana go ege sacha mokuongo te mano duwo ji miel. E pap. Koro mano romo nyisini banga chungi sano bwana tiko live band ma serious manade ni ba. To no sie mane my friend kaki go thumno. Kikidhi Mombasa. Kora kia numari ningegi matimere Mombasa. To general like yaki matimere. No kona nikikadhi Mombasa. Asete mopenye Mombasa ni ntia ngo. Nikech jama cha no sie bwana ini thumego ma serious ma chiemo chacha gocho ne tap. Ano nyingi no kene maburuga tana no nyingi ni tap abira. Lakini kikidhi Mombasa. To Mombasa ang tama dhie kosentie nitie gimoro ya ingeni gino osetam wanga mang'eny sana asepenjo ngata ng'ama duoka ga onge Mombasa nitie ang'o kata ng'ama Mombasa nitie Indian Ocean akia koro saboro pari ati kidhi to nambiro mo ndio mari angisi gima dier mar Nyasaye ng'ano no winjo thum kaka na perform e gesa iliel mar Sheila maya wo koro libiro mosan bane to kona ni baba awinjo thumbi meta dua lakini kekede Mombasa gino no chama ento Mombasa en tiango akianya kaka wuono gi mantie Mombasa akang'eyo yakora bogi iluongo ni Kolo Sami COLLOH kasto SAMY Kolo Sami. Ningeni naneno video ni kowuok to ng'ama notimo video ni is a great friend of mine. I don't need mondo mi ang'e jathum koda an share video ni nikech nomiya go gi Nicky Melo mabende notimo ni video and is my friend. Kaka nogolo to miya link achwado kacha chaendo and I believe ni team LTN samoro gise watch to gikia ni mano in e Kolo Sami. Koro nikech wakono gi kasane dhiye YouTube kacha chaendo many COLLOH Kolo. Then Sami SAMMY. Nitiere thoma bende notimore kae chaendo ajali ma jomoko no ong'ielo rengo kanyo endo Migori. Not Migori, Kisii kumono Prince Inda Janabi goche kata kamano ji ok okawe maber ahinya most jomoko kaka inyalo luwo mbui kae chendo ji wacho ni kopo ni gino nosetimore kamano to Janabi no onego bed ni koro ne kuongo yweyo kata kamano en odhi mbele gi tich. In kaka jathum sani kopo ni ati ng'ati achielo nindo kata ji ariyo inyalo dhi mbele gi tich koso nyaka kuongo chungi. Umari ing'eni ya lure gi negotiation mantie e kindi management makucha. But ka ber won to kodo beni dhi show. Lakini ka management odagi winji to sechuli dong bo chuni. To kama muwe monotho kata babau to management to tamore what will be your take? Ingeni mama ukotho to management otamore ne kikidhi. Do ingeni gik mar mama upodi. To pod otho en kacha. Ng'ama otho korengi. Podi nyalo mana tim. Podi bro dhi. Show ken na odi chinga chiel kende. Kose ok ni korara dok ne Prisinda. Ok na dok ne. Lakini Prince okwang'eyo nikech Prisinda be no kuwuoyi gini. Ineno. Ne be no wuoye to dhando elewa. Ng'eni abaero reaction masamoro timoga. Jopiny be kiwuoyo kata maber ok gidwa. To be kiwuoyo marach be ok gidwa. Koni ng'en betami nono to joge dwaro ni wuo marach kosiwuo maber. Ndiyo shono to kaber kaka wang'i no do beni
owe donge manta adier but ok inyal ng'eyo gimomiyo ng'ano nodhi go thum noduo ondiko chiwo reason ni the reason momiyo igo shows goeko en ni mondo kata for bills iwinjo bills koro ing'eni kanyo ma jopiny go ni bwana nonego bed kata ni luongo solro moro to wagol. Ing'eyo ni kar presinda gi jopiny ka to pod tama wuoyi nikech Germany kaka obeogo thumbe ing'eno bo ng'eyo kien jopiny bende wuok kigin ineno but kiparo kama indo chako go e thum ne kuchacha kika sani wewi ini nyawacho ni nadier kusen Miriam anto baga kaka bo baga nikech abeyo tama keche janabi thumbe ma janabi goyo kata kiwinjo ogo thum to jopiny bende ong'e kaka en koro otamwa pogo otamwa but gima ng'eyo ni lure ing'e ni chuny ng'ato chuny ji bopogore chunyi gi chunya opogore iwinjo samoro chunyi no ing'e chuny ng'ate ma amua gimotimo alafu to Holy Spirit oguide koro ka chunya no amua to Holy Spirit oguide no dhi o perform to dong mano sawa tu nikech chunye mano kata koro jopiny bowuoye to joka ting'e ni kiwacho adier joka to nosetho en ng'at achiel manotho dong so koro igori kiwacho adier to joka nosetho ng'ama ngima onego bed e dhi mbele gi tich kiwacho adier joka to nosetho lakini kaber wuon ni gi kaka lit ma ji winjoga okay muma ing'eno ndik ni jomotho ni ikre kendgi e muma to kaponi waluwo mumano do ndikoro kwa ik gaji to nikech dhano fuele ga ni ng'ane en partner nyaka timna nadi nyaka obed kanyo koro emo miya ng'isi ni chunyi samo chuny ng'ato ni muma opogore to but gima ng'eyo ni kaka jopiny wuoyo gi kaka owada no perform samoro gi jaji maybe marach nikech thumbe dwaro bidi ba gima tama koro kawuoyi present awuok jogi te gima tama gi jogi gimigoye koko ni pete ni owe emodego giwe kende gigol pete mondo gigo ka thum nikech ng'e ni samoro ji donjo ni gimo marach to ok ni timo kata gino wero irwako gimo ni sifa ting'e dhano wuoyi marach nikech lony gino werigo pa gan gima maya kuyo kanya yie ni bet kuma kata mari sani mi wachna ni sani mane gi nyotana dong abro weyo piny kata ne ka goyo ago bidu mar joki tikire piny otek ba gima maya kwe an kolosami ok dayie mana dagi ko jothum gol pete dong fans yuak kina na social media kamora mora fans yuak ng'eni koro miyo nyithiwa mawuok piny mabro go thum ka gibro winjo ni higa mane babu wago e thum cha ne chal kama ing'eno okelo sivi marach gima mora ke fans ne ke yuak to gi miel ing'eni ng'ato wacho ni bwana Omari interview ni ojoga bwana to watch koro inere kaka koro bro we interview miel chal mana juogi kech miel be ng'ato kata iketo mana radio kanyo to thum mowinjo mamit ne to na kosechako go wiye mano juogi ogaga wiye kama obete daka matin to pa koro lwete ni to tiende to usena oi pap dumaka dhano chako ga miel adware imiwa wach bugi kaya chendo ikaw microphone endi mi jok maneno ama fans magwa to gi jothumbe weteni ageni ok dikos wach mabende dikon gi kasto imed paro ne jogi ni gi follow ikayeche YouTube then ng'ato nyalo penjo ni kopo ni odwa ni idhi go ne show kata ere kaka nyalo yudi gima chalo kamano no endo maybe nyalo miyo gi namba nikech iwacho no ka chendo ni management pok ibet godo koro microphone ni mondo mi bende koro iwuo gi jopiny nyikwa Ramogi gi nyinga mar usani en Kolosami
Kolosami ni oyudre kamora mora, obed TikTok, obed YouTube, obed Instagram, obed Facebook, oyudre kamora mora Kolosami. To akwayo ni mafans magwa mawinja, tafadhali thum ka wang'eny, lakini dware google nyaka jomoko, nikech ineno kaka thumbe kaka Kolosami go thum ma serious, to ng'ama osefwenyo onge nikech en piny, nitie jomong'i malo. Koro kidhi piny kachacha, manye jomineno ka bikia ka, samoro thum ng'ato nitie kanyo manya mi lesson, samoro nitie gima chandi ngima, to nitie thum manyalo mi lesson bi change ngimani. Winje thumbego te. Ana daher mana kwayo no miya support kaka Kolosami, nikech pawni to oyaw ni ng'ata ng'ata, to mbele ka Nyasaye mong'eyo, an ok adwa wuoye, nikech Nyasaye makelo talent to ene momiyo ji bende jingo mar wer. Koro kobro miya jingo to miya talent, nikech ang'e talent no osemiya. To komeda jingo no, tanadwa go wer makibet gi mamau piny, gi babau, gi nyithindo te nyaka gi weni te. En thum munyalo winjo buwani thum no ber. Lakini ok en thum moko madhi ka nungo moko ma bwogore mine ma winjo ka wode oketo to manto mane. Koro chikithi mana e Kolosami, iwinje thume magoyo, to gi pango mar Nyasaye ageno ni album biro soon. Ibiro winjo album ma Kolosami mabiro lwaro. Thum ibiro winjo ma kise winje ma ikale gima na wero tipo na kapi wangi machwer, lakini kike yuaga ni ng'ato, yuaga mana kendi e ot. Agwero kamano. Ero kamano nyakwara Mogi, winjo kaka owacho kanyo no endo, iluonge ni Kolosami, owacho ni message maduong' mayudo kanyo en ni kopo ni atima fans magwa yuak about pete wagoluru. That is the request. Mabende kata miso thuangu ur kangesa winjo ko yuage ka echa enya, no kang'eyo ni ide, no kang'eyo ni rwake pete, no kang'eyo. Koro wan kaka artist magwa, ka en adier ni mafans wa, our fans are our kings, to gigi bo wacho ni onge yo makonyowago, time uru maonge kodgi. Akita kama twachwa tich mondo koro wacheko winja ni fans dwa wachango, nikech jok magowa piny mano e gik magineno, but ka nitie kaka konyi to kik igol, mano koro inyalo gori noma. Kokonyi kik igol, kokonyi ket gik moko machalo chen sa kasto umbe koro joma loso ji chenjuru gini, kech pete Joseph Wenyo keteuru kata mano gudu kete kono tu tuoke kama ok fweny. Koro ng'ato rito pete kari kete ka so kare adieri ya umrel tier biro gadieri ya koponi ati mane mitindo goluru gine pete Joseph Wenyo pete jakukete uru kata mana iwoche iso e soksi. Koro tiendi ne ilingo kama karo kidwa nyono nyota. Poda Umari Nash, the truth matter. Umari chino jamano mbele. Wasupport uru Kolosami, dhie YouTube ne kae chendo many Kolosami. Amor kodu jo LTN, wamedu manachore kako chore ne wamedu uru subscribe mbele ber. Uru kamano podan Umari Nash. Bas, nikwara Mogi, ma emiluongo ni Daddy kijana mdogo. Sani koro wane LTN, yani Luo Trending Nation. Kokinene ka, ng'eni mano gimoko timore. Mopandi wanyenyo elela. LTN, Luo Trending Nation. Mine Zako Pondo, the Duke of Alego, Jahocho 001, Investor 001. And code crew mar LTN News, Luo Trending Nation. To daer mar rwako oganda duto mag Luo, kamora mora muntie from Kenya, Nairobi, Kisumu, kamora mora muntie nyaka pinje maoko. Ni mondo subscribe a YouTube channel mar LTN.
E LTN YouTube channel kanyo ubro yudo interviews mopogre opogre, ubro yudo news, ubro yudo gik mang'eny mapuonjo oganda Luo, gik mang'eny mabende oganda Luo ne kia, but LTN highlight gigi mondo ung'e. Koro ahaju duto te udhi YouTube link, YouTube channel, you subscribe and also share. Unyalo share that ni mondo jowete ubende oyud thuolo mar interact gi LTN. LTN tie Facebook, unyalo follow page margi. Gine Twitter, unyalo follow Twitter handle margi. Gine Instagram, unyalo follow gi Instagram. Gine Threads, unyalo follow gi Threads. Gine TikTok bende, unyalo follow gi TikTok. Kod social media duto tetetete mauntie LTN nitie. Chenro gi gikelonu pile ka pile. Kidhi YouTube tibro yudo ni every day gin gi new video, gin gi new interview. Tubro learn a lot from the entertainment industry. Ajawa, rumba. Ubro yudo politics kendo kanya chela riadek. Gigik ma trend, mimi luonge ni Luo Trending Nation. Kakung'e anza kopondo, ana trend. Ta trend gatinde e yo maber. Chonjo moko noketa a trend malach. Lakini tinde Luo Trending Nation omiyo Zako Pondo sani trend maber. Emomiyo followers gaduto gi followers man oko ma jothumbe duto, jo politician duto gi jo piny duto in jumla dure LTN. Tuburo mor, ubro nyiero ni kanyo, wan gi interviewers kanyo maber kabisa. Ibro Mari Nyash mabende nyiera balabal, seche moko matino ja alunge ni jasitina. Onge wa joturwa, asanteni sana. Mr. Kede and Mr. Kede kendo wan kagi LTN. Just keep it LTN. Kumbe kuonde mibro yudo go weche ma tuch manyien kaachiel gi weche machon kae mwayudore, kendo keep it LTN with Omari Nas. Wonderful media. Thank you very much. Wakete manaka LTN Omari Nash. Wamed manakete ka mwayude weche madongo dongo. This is Onjiri the Cricketer, the Nkeng Pakamuranya thinking at Wima Pielo Komiowange. Let's always keep it Luo Trending Nation. Keep watching, subscribing, sharing, commenting, liking. Gikmakamago. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation. Comment, like, subscribe, share. Your name. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.